Orengo mokalo cha ninyisowa tij orengo marateng' to gi marachar mimakoni. Orengo be oyiene joma mine wuotho gorengo? Chik luo. Chik luo nodag ng'ama dhako ok mak orengo e lwete. To orengo nobiro kama. Nyasi mag miel. Achako nene mwaka 58. 58 kanene koro Jaramogi Oginga go siasa. Koro mon ne rwako gimoro ne legesa. Koro gin gorengo e lwetgi. En bende en gorengo gi huayo. Koro gimiel. Ne en gir nyadhi to ok owuotho go. Karomo 61 ka gariyo ka. Ema nene dhako moro kanobiro gi din moro ni lejo. Niluonge na Aoko. Aoko ni en ema nokelo lejo e piny luo. Ne en dhako marateng' manyadundo to nowuotho gorengo marateng'. En ema nene kanowuotho gorengo ni. Kata kogogo koko wacho ni joma nigi yath duto manego ji ka ok ikele pap ka kiny ibiro gi yien gi yadhi no to polo wang' nogo yie ot gotieno. Iting'i gikel ka. Koro mena aneno ka ji ne ting'ore, yudo ka jomoko ting'o lwet dhano, jomoko nokano wich guok, jomoko timo nadi goting'o dhigo nikech oluoro polo biro nege. En gima osegoma moseluoro piny mogo koko moko ni Aoko dwa nego ji. En kende mana nene gorengo. Mano koro e yor dini. Mano koro yor dini. Ema nene Aoko gorengo marateng'. Lejo. Kok en mar yor dini to leronwa ni to chik koro luo to tamo. Kok en mar dini to tamo joma mine bedo gorengo kata fwadho orengo. Gimomiyo orengo dhako ni biro bedo go. Dhako ni nyalo bedo dhako ma jawer. Jawer mago dudu. Kaka madhachwa ka ne wan gi dhako mane Luoch Nyosea. Luoch Nyago Ng'are. Luoch nyaka ne wuoth kigo peke to en gorengo. Koro igone peke ajawa ywakne to en ofuo orengo to ower. Orengo ne en gir nyadhi. Gir nyadhi mar wer, okay. Gowalo to gi legesa, iwacho ni legesa. Koro mago ne mon timo go nyadhi. Iwacho ni nyar ng'ane okwo legesa. Nene gorengo. Koro en bende koro odwa pimre gi dichuo. Kaka dichuo chalo. To en mana mar nyadhi. To mar adier mwawuotho go gorengo makata kapo non ndalo machon. Kane idhi kata idhi e liel. To nyaka iting' orengo. Orengo ni en mar kwe. Makidonjo go kata e liel ka koro ichamo ng'wech gi tong'. To orengo ni e badi koracham. Ihuayo. To tong' bine to ka in gi kuot. To en e kuot. Kosama ringo gi kuot ma wang'e go kuot piny. Tichuo tong' e bath kuot. Koro renge mifuayo kichamo go nyadhi ne jodongo. Nito ere mari. Ito ere kuodi. In ng'aka ng'a maonge kuot ni. Igo dhiang' godunga makata tong'. Ng'ane. Koro ochamo nyadhi. Mano jodongo machon. Kaka naneno gi.